Kisii. Mane en spika mar od bura ma kaunti ma Kwale, Sammy Ruwa, oyier kaka jakom manyien e duond buch ODM e yiero ma kaunti no. Jatend kweth mathoth e od burano, Hanifa Mwajirani, bende oyier kaka jagoro e duond burano e yiero mar ariyo bang' yiero mokwongo ma jotelo e kaunti no wit oko gi jotelo madongo mag ODM. Jotelo manyien go owacho ni gibiro bero duond bura mar ODM mar neno ni giyudo jokanyo modhuro e ikruok ne yiero ma 2027. Fufue kila branch kuanzia polling station ili 2027 kama ilivyokuwa 2013, tunataka vyeo vyote, viti vyote ionekane wazi kwamba ODM ndio iko na umaarufu Kwale hii, na sisi tuko ngangari, tutahakikisha tumechukua ugavana, tumechukua useneta, women rep na wabunge wote wanne wa Kwale tutahakikisha ni wa ODM. Mwanzo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Baba Raila Amolo Odinga kwa kuweza kutupatia mwelekeo ya kwamba sasa hivi kama Kwale County ama kaunti zingine tuweze kuconduct election ambayo iko wazi na ya kuelewana. Na mimi nichukue fursa hii niweze kushukuru wanachama wa ODM wenzangu kwa kuweza kuja pamoja ili tuweze kuelewana na kupitisha ya kwamba sasa hivi uongozi unapeanwa katika Kwale County nzima. Na tumeelewana kwamba sisi vile tumechaguana hapa tutafanya kazi kuanzia hapa, kuanzia county tukirudi mpaka ODM mashinani, tayari tumeweka maratibu zetu. Na tumeshikana wote viongozi na wale wamechaguliwa leo, ODM itakuwa ni chama ya kuangaliwa sana come 2027. Jaod bura ma